Anges mogik ni penjo mo penjo kacha ni UDO barore kata barore obarore kato giko ne to dhi barore maonto koro kodoge chien onyalo duogo Nyasaye onyalo duogo e yo machielo to jomoko dhi ringo jomoko nyaka gin joma ogeno kuom kanisa ahinya jomoko kanisa ogolo semano bang' gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oselingi gimoro e iye kuom thuolo higa achiel mokalo kech ok osebedo gi winjruok maber e kinde kod jalup ogai mar UDA ma en jalup jatend piny. Ting'iyo ka ne weche gi omuoch to en owuon kochung' kendo korwako lep duond bura. Winjo kaka gavana noloso. Wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndo huyo. Hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja unazama unalia. You know, bullies are the biggest cowards. Wach ni to tek nikech imiya paro chieng' mane report moro igolo kod EACC wach mag oboke mag ji ma nigi weche ka jalup jatend piny noloso kane gin Bomas of Kenya ni kata mane waka e ngas mamalo ka nitie kaka nitie koro ng'isi taparo ni Metu Senator Metu nodwoko wachno nodwoko maber mowacho ni ji okwongo dok e skul mokwongo eka giwuo joko manigi kalatas. Koro gavana osegombo kamigo e jalup jatend piny to koro noyudo ka koro osemo jalup jatend piny koro mob goye koro apane bende otiyo gi thuolo mar nyiso jo Kenya ni gijno osekethore koro an bende wago manyalo go amul kama nyalo mulo ae winjo ko goye malit kabisa kendo ko wacho ni nisebedo ka itungo wiji makagi kacha kuom higni 2 tin kubuogi matin e joma achiel kama tiseringo ilale ibel Odi lemego to nego sire. Koro mano ng'isa nikech ng'eni machalo ka gavana ma Nairobi kalos kamano ok en gima wacho ka en gi chir kech ng'eni bang'e to kata ka jatende ogochone to obro wacho kochungi wach ma wacho cha nikech ok ongeke angeka wache malach mochiwo ranyisi kare gino thuwe gi gakuya laro lemo mar jakom mar county ma Nairobi ga to ncho chakre chon nche gi yware koro girede nafas mar ng'iso ich wang' manitie nyakwara mga jwang' weche mag siasa gi jo siasa weche ma bende timore Kalibamba ne en mach moko kigalam moko wacho ni oyo ni mudho osebedo ka nitiere jokoro be nitiere to manen wanaket wang'wa ni to odhi bedo nade mbele ka nyakwara mga jwang' opogore kod mano jatend piny Kenya William Ruto kanyo loso e nyasi mar 61 mar Madaraka Day no lieko chenro mar riema bende piny owacho nigo mar konyo bero sekta mar sukari kata niang' e pacho ka. Ung'eyo ni piny luo ma en achiel kuom liumbu mar yuto marwa kendo en gima oganda ogeno mokalo. E lendo mar jatend piny Kenya ne otajo ni piny owacho keto omenda maromo na siling milion 600 mibiro tigo e weche mag biro kod kothe moko mag niang' manyalo nyak piyo kendo nyalo kelo ber ne jopur. Bende ne olando kanyo ni piny owacho biro golo gope te ma bende kembe mag sukari mag piny owacho nego ka owacho ni oseketo kenge ma winjore mabiro neno ni jopur ma otero niang' kembe go ochulo wang' saa jotich bende chulo sachgi e wang' saa matieko midhiero moro mosebedo ka nitiere. Ung'eyo ni ma ok en chakruok mar mbakani en gima osebedo ka gire kinde ka kinde. Winjo ni ka jatend piny Kenya ne loso nyakwara mogi. We have written off Kenya shillings 110 billion worth of sugar factories debts accumulated over the last 40 years. Timely wages for factory workers and a bonus to sugarcane farmers every end of the year like other crops is underway. Government has approved the first tranche of 600 million for seed cane development, and the National Treasury shall shortly release these funds to farmers. Wachukar ni ka winjo gata winjo mana report mane jafwambo nyakwargu kucha pesa no timo karamugi ne koro chakore dwe mar 11 igni malawa na riyo mokalo chien Kenya. Mitige let mar sukari. Neno ka gima dok mogol kod jatend piny Kenya ni nyalo kelo mili ma sukari mo wang'eye go cha. Okapani nitie gima wendo ahinya mano owacho to mak mana ni no medo keto geno ni pod e paro sekta ni inyalo pare kata mane wach misiki nuoyo kata inyalo pare wach ma inuoyo to gikone samoro gimoro nyalo wuoke
ingeni ma ok yango ma jatend piny lose wach mar chiero sekta mar sukari. Nyalo paro kada rombe ma osebedo mag jotend migepe. Yande ne gibedo piny ma giwinjore ne giruch oko gope ma ibandho kembe mag sukari. Nyalo paro ni kembe mag sukari nitiere kod gope jotich. Nyalo paro ni kachopo giko mar higa mokalo kata mana Sony kenene goyi ma oyaw kata ma $800,000 mar jotich ma pod noko chul. Ne nitiere gope mane ibandho kembe gi gi jotich maggi, gope mane ibandho gi kod joma moko miyo gi mwandu maka gi kacha. Kiare bene ni kuomgi. Ne nitie sirikal bene ibandho gi achiel kachiel. Koro ne giwacho ni wagol oko ma ne ok otin ne siling $117 kanyo. To no medo wacho ni magi ne giseketo e tim mondo bende gine ni koro gope ok obedo kuom kembe gi. To gima ma jo Kenya rito maduong' ahinya en wach mar keto kembe lwet ji giwegi e yor kodesa miluongo ni leasing. Ma bende osebedo kod ng'ur maka gi kacha, iseno ka buche bende yware mar do ka ji jokanyo moko e sekta mar sukari bende kwedo ni kiket kembe gi e lwet ji giwegi. To jatend piny wacho ni ma yo kech kata ko loso Bungoma owacho mago duto to maduong' mowacho ni dhi konyo sekta ni maduong' ahinya en kuongo neno ni kembe gi oket e lwet ji giwegi e yo ma kore dhi tagi godo e thuolo ma winjruok obedie. Koro mano e gima oketo mahino. To en gima osebedo kowacho kinde mokalo ne gikalo ka tend migepe to nowacho ni kachop giko mar higa ne owinjore bed ni mano osetimore. Koro mamoko gi to gina masambla to pek mar wach en tiere iye kanyo. E sekta mar sukari ka bende weche ng'eny. Ing'eni nitie achudhe moko mantiere e sekta ni ma bende osebedo ka gin achudhe madongo matayo chenro mag ohala e sekta ni endi. Magi be nya paro kanomiyo siem kanowacho ni weche gin adek. Weche gin adek. Mambo ni matatu ma bende okelo wach maka gi kacha. Tiseno kara ka nitie kembe moko ma bende ni wacho ni ne timo chenro moko ma ok odhi kare mar omo sukari oko. Gibiro to gitiyo kod nembo mag kembe mantiere ka to giuso. Koro mago gin achudhe mane iwacho ni koro owinjore bed ni kedo godo motegno. Bak mane achudhe gi tiyudo ka mokuongo bende gin mane jo sirikal gogo. Koro kanyo to jatend piny no medo mana wacho gima osebedo kowacho pile. Gimachielo mana neno kolose kan Bungoma mang'eni samoro jopur mag niang' nyalo puoyo en chenro mar neno ni koro sir wach mar kodhi iluongo ni seed kodhi mana mar niang' mobire be ni sirikal koro keto ne maromo siling $600,000. Kech inyalo paro ni ne wacho ni sirikal dhi keto gimoro $2 billion mondo mi osirgo sekta no. To koro $600,000 owinjore bed ni koro itimo godo chenro mag kodhi go. To en samoro okang' makare ne jopur. Mak mane nitiere weche ma pod tut ahinya bende pod bulogi. Inyalo paro kata ni ne wabedo kod pek ahinya to e wach mar nengo mowinjore bed ni iuso tan ka tan mar niang'. Koro sekta ni kata obedo ni sirikal bende chiwo singo mage to pod nitiere bat tino ma pod luorore iye kanyo ma pod duoko sekta ni chien. Wache mar omo niang' sukari kowuok e pinje ma ok en gima osehinyo uchumi mar Kenya. Kech inyalo paro ni sukari en achiel kuom mwandu mathoth ma Kenya omo oko to Kenya owinjore bed ni nitiere kod nyalo mar pidho mare. Kech ka koro Kenya tiyo gi ma ok tin ne $500 e omo mwandu machalo sukari, machalo modhi mag tedo gi oko. To magi gigo duto ma Kenya nyalo loso. Koro sekta mar sukari ni inno komiyo maina ahinya ka noloso e gwenge mag Imbo mar Kenya. To mak mane gima duong' ahinya ka ni pod wantiere kod pek mbele. Nikech kaluwore kod dwaro mar ni keto kembe gi e lwet ji giwegi pod nitiere kod obadho mag buche. Nikech nitie joma ok mor kod okang' ma kamano. Koro pod wanyalo bedo kama koro sirikal nyalo medo chiwo singo ka loso maka gi kacha nyaka gikone ma oti kod ma higni 5 ka pod ok waneno ber mag gi. Roslyn,